Erokamano nyakwara Mogi kuom kete Ramogi TV waikore makare gi weche manyien mag migago e odiechieng'no ma bende itime alam ne ringre kata ne chuny mosenindo Albert Ojwang. Magi to gi mamoko mwaikonu machiegni to mokwongo thuond weche. So I call upon all parents, all caregivers, any child who has never interacted with our vaccination program, please bring your child forward. Migao mathieth dhi chako kampen mandala par ma chiwo chanjo ne tuo matindo kod typhoid ne nyithindo mapacho ka. Nyasi mar alam ne ringre Albert Ojwang itimo motelo ne ik mare giko dirani. Klab mar Gor Mahia oriembo kocha margi kanyakla kod jolupne duto kaluwore gi duoko marach magiseyudo e season ni. Nyakwara Mogi gi thuolo mar orote machok e laini maro marote machok ma en 3:600 machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Nyasi mar alam ne ringre rawera kendo japuonj Albert Ojwang obagi e kanisa mar Ridgeways Baptist Church. Albert odhial kaka jalo mane jaera kod chuny mang'won. E kindego anyuola mare nojiwo bila mondo mi orang yorno magi nyalo tiyo godo gi jopiny. Ringre Albert Ojwang ibiro kowo dalagi Kakoth e kaunti ma Homa Bay mar kowe kar yweyo mare mogik tarik 4 ma dwe ni. Albert notho e tesendo bila ma Central e boma ma Nairobi tok meko mare e kaunti ma Homa Bay. Kwamba damu hiyo ya Albert ambayo imwagika bila hatia, walio na uwezo kuona kwamba wanachukua damu ya maisha ya wenzi wao na kumwaga damu ili wabakie katika hali yao na kuficha uovu wao, basi wajue kwamba watabaki na heshima, watabaki na utajiri na sifa za aina yote, lakini hawatakuwa na amani katika maisha yao. Ji adek magin jokedo ne ratich oganda manche nomaki kitudo kod chano maundu e kinde ng'anyo ma juma mokalo owegi rambun ma silingana 200. Jaked ne ratich oganda go eko kamoting'o John Mulingo Anzao mong'ere kod nying mar Oledhi kaka Garang, Mark Amiani mabende ong'ere kaka Generali kod Francis Mutunge Mwangi mong'ere gi nying mar Oledhi kaka Chebukati nyocho maki tarik 27 ma dwe mar auchiel ka giluchore kidhi e boma ma Mombasa. Ji adek go owegi rambuna kata obedo ni apisi ma jamin buche no okwayo doho mondo geng'negi kuom ndalo 21 ka nonro dhi nyime. Jal buche ma Kibra Masi Hauya kara kamano nomiyo gi chik ni nyaka gibi gigo lipote tesendo bila ma Muthaiga wuok tich ka wuok tich. Two, that they were non-human rights defenders based at Ruaraka social justice movement, hence were not a flight risk as alleged in the supporting affidavit. 3, that they had not been summoned by the deponent, thus could not be said to be fleeing arrest. 4, that there was no justification for the 21 days sought after in terms of a breakdown of the processes needed to be accomplished within the stated period. It is hereby ordered that the respondents be released on cash bail of 200,000 with a contact, that the respondents report to the investigating officer at Muthaiga Police Station every Mondays and Thursdays at 9 a.m. to facilitate the conduct of the investigations, that the respondents desist from utterances and activities akin to those under the subject investigations. This matter shall be mentioned on 23rd day of July this year for further direction. It is so ordered. Migao mathieth chako ayanga chanjo matuo matindo kata measles kod typhoid ne nyithindo manie kind dweche 9 nyaka higni 14. Chenro ni machakore tarik 5 nyaka tarik 14 dwe ni geto chopo ne nyithindo maromo milion 15. Ibiro time sikunde, ute mag thieth kod chirni e counties duto mapacho ka. Kaluwore kod duol matayo thieth e piny mangima WHO, higa ni kende maromo ji 150 oseyudo measles e counties 25 mapacho ka. Kampen mar chanjo makamano sirikal notimo mogik e higa 2016. Particularly among children under 15. What is even more concerning is the rise in drug-resistant strains, making treatment more complicated and, unfortunately, more costly. We aim at reaching more than 22 million Kenyan children
aged from 9 months to 14 years old. And this means that about 40% of the Kenyan population will be touched by what's going to happen from next Saturday onwards. This vaccine marks a turning point. With just a single shot, the typhoid conjugate vaccine provides up to 5 years of protection. It is safe, effective, and tailored for the young population most at risk. And this vaccine is going to be deployed to children as young as 9 months up to those aged 14 years. But this campaign goes beyond typhoid. Measles and rubella are resurging threats, particularly following disruptions from the COVID-19 pandemic. Jatend piny William Ruto oyango ni piny Kenya osechako chenro mag loso tudruok makare gi pinje maoko kaka yo mar manyore maketo mwandu e pacho ka kendo neno ni piny Kenya odongore. Noloso nyoro e kinde limbe mare e piny Ingereza e boma maduong' ma London kama ne gitwak e wi yore manyayo dongruok kokalo kuom keto mwandu e pacho ka. Moko kuom weche mamoko ma bende ne gilose ne oting'o gedo mar apeini, yore mag tiyo gi mbui, tiyo kod teko maler kaachiel gi chenro makare mag pur man kod nyalo mar kenyo yuto mabup ne Kenya. Motelo ne mano, jatend piny noromo gi Prime Minister ma Ingereza Keir Starmer mane osingo chiwo omenda mabiro konyo e tieko gero gach reru ma Nairobi Railway City. That means you need to be stuck with me for the next 2 to 3 minutes. Kenya is a regional financial hub with a focus on banking, insurance, and capital markets. The Nairobi Securities Exchange ranks among Africa's most innovative, with instruments such as green bonds, REITs, and ESG-linked capital mobilized for sustainable growth. In the Green Investment Agenda, Kenya has AGII, an organ to fast-track green energy and industrial investments, and Green Investments Fund to de-risk green investment through co-equity investments. I invite you to consider investing in our $200 million Green Investment Fund, supported by an initial $40 million from the World Bank, to de-risk through co-equity investment projects aligned with our Africa Green Industrialization Initiative. Our Nairobi International Financial Center, our virtual special economic zone, focusing on financial sector, offers a ready nexus between the financial services niche of London and our competitive offerings to insurance and finance companies, as witnessed in the signing that has just happened here this afternoon. Manen jatend migao mar arita Dr. Fred Matiang'i okichore gi chien bedo jakanyo maduong' bura ma Jubilee mopogore gi kaka jagoro maduong' ma Jubilee Jeremiah Kioni osebedo kalando ni Matiang'i dhi laro komten piny Kenya kod otiko mar Jubilee. Walter Nyambaga nigi mathoth. Some have actually owned you in the Jubilee Party. Twak mare kotongwang jowi mar Citizen TV tino manyoro, Dr. Fred Matiang'i oyango ni pokolero ni odhi laro komten piny Kenya kod duond bura mane kendo gisani enie mbaka kod jotend duond buche bura magilalore godo. Weche Matiang'i oweyo ka jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni neno nyalija kaluwore ni osebedo ka olemo wach ni Matiang'i jakanyo mar duond bura mar Jubilee kendo odhi fwadho bendech duond bura mar Jubilee e yiero maduong' mabiro. It is flattering that you have political leaders in so many political parties sitting down in their executive committees and in their groups and saying maybe Fred Matiang'i should be our candidate, even before I ask them. And they come out to ask me, can you be our candidate? I don't want to close the door on anyone. I want to have very comprehensive, inclusive, exhaustive discussions with everyone. Then we come together and work on a coalition. I have all these people in 7, 8, 9 parties asking me, can we work together? Can you be our candidate? And I want to put them all together. So as you speak right now, are you a member of any political party? Well, as I said, I will disadvantage
others if I joined and signed up with one political party. I'm holding discussions across the board with many. Dr. Fred, please answer my question. Are you a member of any political party today? Not yet. Matiang'i mosebedo ka iseyo kuom rochore kod jong'anyo mane ibago e pacho ka e kod kweth mar NASA mane otelie kod ogai mar ODM Raila Odinga. Matiang'i okichore gi chien ni ne otemo mana geng'o tulo pacho ka. E kindego bende opoyo mane en jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki kuom tije makare kapok obedo jalup jatend piny. Kata kamano Matiang'i owicho wuoye wang' Kipchumba Murkomen e giwi kaka otayo yore mag thiro ng'anyo pacho ka. But not in a case where there is a possibility and a likelihood of destruction of property as it were. You see, the difference is this. Gen Z have been saying all along, even from the beginning, that they will have peaceful demonstrations. And they have had peaceful demonstrations. There would be nobody in 2017 who would guarantee us of a peaceful demonstration. In fact, the leaders of the opposition then didn't say we are going to have peaceful demonstrations. They would use a very threatening language every time they are going to have demonstrations. It's a remarkable difference between the reality then and the reality now. The training of our police and the behavior of our police is not cast out, or we don't train police in Kenya to kill citizens. The theory of policing in Kenya is for the preservation of law and order. Ewi weche mamiene thoe mag ji mane yudo ringregi e aora Mayala, Matiang'i okoni ne ochiwo thuolo mar nonro e kendo lepodno ne opuodhe kata ne oserume apisi. People start playing a song with two stanzas, Riwayara, Ruarakaland, and so on, and you see it repeated over and over again. We demanded an inquest. At the National Security Council, we asked for an inquest. Can we go into this matter and find out what's happening? The DCI and the police told us, you know, fortunately for us, their bodies. Let us get the families to claim the bodies, then we build the stories from there. We open the file, we take statements from the families so that we understand the circumstances under which these people disappeared and the circumstances under which their bodies were found in Riwayara. By the time we were leaving government, the file was open. It was not closed at that particular time because investigations were going on. And that's why I keep saying every time, what happened with the file? I didn't live with the file. In any case, I would have nothing to do with the file as a cabinet minister. That was a police matter. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Riwruoge mok mag piny owacho mochune dongruok otelo makare kaunti ma Homa Bay ochako chenro mar twak gi jopiny e wi kit dongruok mopogore opogore ma sirkand kaunti no owinjore bed ni timo ne jopiny motelo ne nyasi mar loch gwenge kata Devolution Conference midhi bagi e kaunti no dwe manyien. En romo madhi kelo kanyakla sirikande ma kauntis 47 e ng'iyo okenge ma loch gwenge osegoyo nyaka ne chak higa mar 2013. Riwruoge ma ok mag piny owacho kolo wach jopiny e kaunti no ber kod midhiero moko ma loch gwenge osekale. Chenro ni negichako gi e ward ma West Kasipul e kachung'und bura ma Kasipul kama moko kuom jopiny okoni nitie kuonde mowinjore losi. Mondo med tego mondo gima nokel maber ni onere nutiyo kiko keta ni ne otas kanyo ndike ni devolution to jopiny ok winj mitne. Koro kae kama penjo te ma jopiny nigo bro penjo duty bearers mantika nitie directors mopogore opogore mama en gima ber mo nego beni gini timore awach ndika kaiga ka warito mondo wadonje devolution conference maduong' madhi bedo hosted Homa Bay madhi kelo county governments 46 mondo riwore gi 47 mar Homa Bay to warito neno ji mopogore opogore matie county governments mopogore opogore ka kelonwa gin bende success story gi to bende devolution bende osetie counties gi. Kawuono wanyalo wacho ni en gima ber nikech e cluster piny kacha in our wards wanyalo bet piny ma identify nyithindo madhi yudo bursary. E cluster kanyo wanyalo bet piny mo identify jogo madhi yudo seats mipogo gi county government. E cluster kanyo wanyalo yiero PMC kata jogo mang'iyo projects mwatimo at the village. Therefore devolution kelo teko machiegni gi japiny en gima ber kabisa. Nyaka kawuono waseneno lokruoge mang'eny kabisa. Kabire migawo mar thieth kawuono nyalo nwang' ka migawo mar thieth e kila village nwang' ka nitie osiptal kendo jomoti nyalo wuotho a distance matin to giyudo thieth. Gima adwa kwayo department mar thieth en ni mondo mi gitem mondo gi improve
weche mag thieth. Samoro nyalo nwa kidhi osiptal to iwacho ni yath onge, koro korka yedhe koni de gi improve mondo mi yath obede e osiptal kinde ka kinde. Jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori seyo moko kuom chenro mag dongruok ma piny owacho ma kaunti no notimo magiwacho ni okony jopiny. Jojuma keto e ler. Rango kaka piny owacho ma kaunti ma Migori kete tim chenrogo mag dongruok ma opogore opogore mabende ong'ere kod dhoge kaka social audit en tich mabende koro bunge la wananchi e kaunti ma Migori kawo to riwruogno ma ong'ere kaka Community Resource and Empowerment Organization CREMO koro chako timo e kaunti ma Migori. Gilimo chenrogo mag dongruok mopogore opogore ma otim kod piny owacho ma kaunti ma Migori marango ka otimgi e rang'iny mowinjore. Out of wuoyo no koro wabro ng'e niya, what is the way forward mondo jo rubo yud pi kako nego benegi yud. Nyaka koro watim meaningful engagement mar communities mondo mi gimbe gi own up the project. We are getting some challenges of politics in these things. A social audit en gima ber ahinya nikech organization kaka gima CREMO gi bunge la wananchi ni timo. Nitiere gap samoro ma sirikal owuon samoro ok ditim. Romani ochopo kod moko mapisas mawuok e piny owacho ma kaunti ma Migori. Jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori ne ochiwo lipodgi e wi pi mandonyo mode ward mosetato kaachiel kod pino maruba Catholic mode ward no maruba Ragana. Pero nitiere projects moko minyalo time within the county government to chop ne japeny nikech gi lack gimiluongo ni public participation. Problem nitiere sana kuom leadership magwa kaluwore jok magimiyo contract imiyi to seche moko yudo ka jatelo ma seche moko wuon contract to kelo ng'ate to giwinjore godo tiyudo ka ng'ama giwinjore godo ni ok tim this real thing gima japiny timore nade dwaro. Jokanyo mag bunge la wananchi ward no maruba Ragana ka otele ko jakom margi Fredi Kouma wach ni pidi mane okuny e kanisa no mar Catholic maruba higni 5 mokalo pok okonyo oganda kaka ne igeno. Japiny ywak pigno osebedo kanyo almost madhi 5 years to 5 years ne onge gima osekonyo godo japiny nikech en tangi maduong' monego bed ni ting'o kiosk 14 to i kiosk 14 go wan gi kiosk 3 koro penjo ng'eny maloyo duoko. Kiosk 14 out of 14 adek kende moketi nwa gombo mon mi wang'e from the department itself nito bende pigni notime kiwango ma jopiny ben noyie kode. Giwacho ni kata mano oganda modak e alwora ma okunye pini pod sandore nikech pini ok otur ni oganda kaka piny owacho ma kaunti Migori ne osingo e kinde no manigere. Japiny odong' ka ywak kendo dwaro pi okinyi godhiambo to kia ng'ama onyalo gore kuome mondo mi okelne pi to iyudo ka jok matin sana benefit pigno. Ywak bende nitiere gedo mar pino mandonyo moidore e ward no osetatu mabende jokanyo mag bunge la wananchi wacho ni higni 2 nyaka ne chenro ni mar gedo ma pichakre pigni koro pok oger rumo. Water tower was made, a tank was placed, then solar were placed, then those solars were again removed. You see, after they have failed to get the wananchi the water, it was not even a drop of water found even a single day. Gipo mana ka machine obiro to nyis wuon puodho no ni dwa kuny pi kanyo. E kaka no kuny pi kanyo to pi no kowuok. Koro the community ywak nikech pi ok giyud kanyo. Jatatije kambino mar Migori Water and Sanitation Company Sam Nyandiga mane ochopo romone ne owacho ne gidhi kawo okang' mowinjore. Ayudo ni nitiere projects moko monego wamed miyo mijinyo mondo ji mang'eny oyud pi. Kes achiel kuomgi en pi mantiere Oruba maginyisowa ni nitie kanyo to ji ok ti godo. Apisano matayo chenrono mar CREMO Dr. Tobias Ogola wach ni gombo margi en ni chenrogo mag dongruok ma itimo kod piny owacho ma kaunti ma Migori koro tim kaka owinjore kendo kaluwore kod chik. Initially public participation nokotimo Oruba kanyo, to be honest. Why? Because project no chake regime mokwongo cha. To regime cha ne nitie so many things mane pok oket in place. Kata public participation guideline I hope nine pok olosi. Kinema project nene biro. So which means public participation no kotim and maki makilo problem. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mana higni 6 kende nyaka ne migawo mar somo chak ayanga chenro mar kisomo manyien mar CBC e pachoka. Moko kuom sikunde kachung'od bura ma Kitutu Church e North e kaunti ma Kisii sani koro osechako puonjo dho Russia kaka achiel kuom dhok ma pinje maoko magipuonjo.
Jopuonjre osechako puonjore dho Russia e skul primar ma Motonto PAG kod Ntanda, kama jopuonjrego koro biro yudo lony mar wacho dhokno kanyakla kod timbe kod kido mar oganda jo-Russia. Jatend riwruok mochung' ne weche mag chenrono, Anna Smenova, oyango ni gibiro kelo jopuonj koa e piny mar Russia mar konyo e somogo. Chenro ma kamano bende osechaki e kauntis ma Taita Taveta, Kwale, Siaya, Homa Bay, Murang'a gi Nairobi. Good. Let me write. Now today we are here in Kisii County conducting a workshop program for the learners to have a sensitization initiative of cultural exchange between Kenya and Russia. So I'm here in Kenya because there is nothing Russian here. Russia has never been present, and I'm here to introduce Russian language and Russian culture as part of CBC curriculum, where there is a provision for extra curriculum foreign language, which I'm doing. I'm supporting schools, and also I'm opening up mind of these young learners to new culture and new opportunities that are there in Russia. I have learned a lot. I have learned how to write my name in Russian. I have also learned the Russian culture, and I have also learned how to greet people in Russian. For example, when I want to greet somebody in Kiswahili, habari, I say privet, and when I want to say asante, I say spasibo. Moko kuom jopuonj motelo ne skunde mopogore ka chung'od bura ma West Webuye ogolo ywakgi ewi kwan mamalo ma jopuonjre masani oketo samuoyo ne skul, ka giwacho ni mano rocho chenro mag somo kendo gidwaro ni jokanyo e sekta mar somo mondo odonjre wachno. Kane giloso e chenro mar pogo omenda mag dongruok mag NGCDF e sikund primar ma Kituni e Webuye, jokanyo kotelnegi kod jakom mar riwruok japuonj NAT bade ma Bungoma North Alex Wafula owacho ni jopuonjrego oting'o jograde 9 mowinjo bed ni timo penj madhi e sekondari mamalo. Ruoth ma gweng'no Paul Kisuya ochiwo chik ne jolupne mondo mi ochak apedha mar manyo jonyuol manigi nyithinde mier, ka bende ojiwo jonyuol mondo ne ni gitero nyithindgi e sikul. Kabisa wanapenda mambo ya masomo, na ningependa niambie wazazi ya kwamba ni vibaya sana mtoto wako anapokaa nyumbani for the whole 1 week hachi shuleni. Sasa wanataka kuniambia mtoto wako atakuwa namba 10 au 12 100 namna gani, na ili hali asomi? You need at least to consider your child. Wacha mtoto kuje shule, hizo shughuli za nyumbani ni sako. There is a lot of absenteeism. Watoto wamekaa nje, hawaachi shuleni, na mimi nasaliwa tu hapa. Watoto wengine, hata mwingine mjukuu wangu anatoka tu hapa, amekataa kuja shuleni, na mimi kazi yangu sio kwenda kumtafuta huko. Sasa it is becoming very difficult kuandikisha huyu mtoto. Saisi there is school choices for grade 9 and selection of pathways. Imekuwa ngumu sana. Tafadhali wasasi, mlete watoto shuleni wafanye nini? Wasome. Moko kuom jotelo mag din Islam mawuok adhwath nam chumbi oseong'eto madoho maende nong'ado ni nyithindo monyuol oko mar keny ni kod ratiro mar yudo mwandu wuongi ponono ni wuongi magoro olalgo, ka giwacho ni ng'eto makamano buono chike mag Islam kod doho mar kadhi. Ka gilose boma ma Mombasa, jotelogo wacho ni ng'eto makamano thiro chike mag kit alam kod ratiro ma katiba ochiwo mar chiwo luor ne kido kod timbe oganda jo-Islam, ahinya te weche mag pok mwandu. Gikwayo sirikal kod jolony weche mag chike mondo donjre e ng'eto makamano kendo konye keto motegno chike mag oganda Islam kaka katiba oyango. Tunaomba Supreme Court iweze kureview hii hukumu ambayo kwamba imetolewa siku ya jana, kwa sababu pia tunachelea isije siku za usoni ikasababisha labda maafa zaidi ama umwagikaji wa damu, kwa sababu ni masala ambayo kwamba inagusa imani, inagusa dini yetu ya Uislamu. Ni sheria ambayo kwamba hakuiweka mwanadamu, ni sheria aliyoiweka muumba wa mbingu na ardhi. Nani anayefaa kurithi katika Uislamu?
ili urathi upatikane lazima matatu yapatikane. Lazima maiti awepo, lazima mali patikane, na lazima wapatikane wanaurithi. Hawa wanaurithi nani aliowaweka? Bila shaka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunatoa kilio chetu kama jamii ya Kiislamu kuhusu Supreme Court iweze kureview hii sheria ambayo kwamba iliweza kuipitisha siku ya jana. Supreme Court have crossed our borders. What we are going to do, we are going to get 1 million votes petition against the 3 judges who sat with the Supreme Court ili tuhakikishe ya kwamba jambo hili la mirathi lisiingiliwe na Supreme Court, liachiwe nani? Chief Kadhi. Miaka yote tumeishi na sheria hizi na alhamdulillah tumekaa vizuri na wenzetu ambao sio kwa Waislamu, na hizi sheria hazikuwahi kuwagusa wenzetu ambazo kwa sio kwa Waislamu kwa vyovyote vile. Qurani imeteremka 1400 years ago na mpaka leo tuko nayo, na napeleka hii message kuwa Uislamu is untouchable. Erokamano nyakwara mogi komedo kete Ramogi TV en thuolo mar kawo yweyo mokwongo neno ote moro ka ng'ato wacho ni Jaka Black nyisnwa midusa mondo cheknwa signal. Ok nyiswa kama intiere nikech ote moko taneno ka signal ber. Nyiswa kama intie gi kita midhiero muneno mondo midusa okaw tich mare. An Martin Ochieng Lago kawuok Rweya Abuche aneno Ramogi makare owacho kanyo ni jo form 4 White Masogo School ni okwayo no hawi maber. Kaito Ayoro Pizza watching live kantire kod Mama Milka Nyadat kod Baba Joshua Nyadat. Kaito machielo bende wacho ni an Ramogi Lera dwe gwenge maga Wendo Central ma Hilary Oluoch Jabuya ma Wuod Rongo tuk Jowi School. Machielo bende wacho ni weche manyien choponwa yo makare ma Frank kawuok Kabondo. To machielo en aparo ni Martin onuore kuom mano wakaw yweyo kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok pod wan gi mathoth. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. TikTok nego okuodo. En kod teko nyadiriyo e nego kuodo, kute, lwang'ni, kikune kind kute mamoko. Limagrovet mantie machiegni kodi kasto penj yath mar TikTok 550 EC mondo chieg magi kod jamni odag e ngima makare kendo mi yuto mamalo. Osho, we grow with you. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao dongi? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama indike polis timang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Kijo. Waduong' ne polis. Yes, Yuri. Nyarko chia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno, mana e Ramogi TV.
Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. Cucumber en gima nyuol. Kineno yien achiel kende, en olemo madhi ma 20-30. Machiegni kendo, sirikal piny Kenya geto mar medo kenge mongirore mabiro konyo jopith dho chak jiwo yuto margi kendo bero uchumi ma pachoka. Jagoro mongirore migao mar pith jamni Jonathan Mweke owacho ni moko kuom chenro moketi gin pogo masinde 230 mag kano e counties 40 ne jopith dho chak kaka yor duoko chien kethruok mar chagi. Jakom riwruok Saga Daniel Kamau olero ber mar masindego kowacho ni sani giting'o lita 11,000 koa kuom lita 6,000 machon. Jopith kotelnegi kod Priscilla Nyokabi opako sirikal kuom reso jopith mag dho chak ma osemiyo jopith sani uso chak siling 50 lita ka lita kowuok e 30 higni 3 mokalo. Shughuli zetu za kukusanya maziwa tumekuwa na changamoto, lakini serikali mara kwa mara imetusaidia, ambapo hata kwanza hii cooperative serikali itusaidia kwa mradi ikatupea coolers, na coolers ndio za muhimu kwa sisi wakulima, kwa maana yake ndio zinahakikisha ubora wa maziwa. Itatusaidia sana kuhakikisha kwamba operations za dairy zimekuwa afadhali. Itakuwa tumeleta afueni kwa viongozi wa dairy hii, kwa sababu wamekuwa na install capacity about 5,000 na sasa tumefikisha 10,200. Mumeona tumefika hapa leo na ikula ya lita 5,000 na iko na standby generator. Sitipa ikienda generator ina kiki ndio maziwa yenu isiharibike. Hii ni mradi ya serikali kusaidia wakulima wa maziwa. Kupitia serikali ya William Ruto tumenunua coolers 230 na zitaenda kwa counties karibu 40. Bang' ywak mar jorit alwora e wi yiende malwar aoyaye e alwora mar alap mar Uhuru Gardens mayudore e bath apaya ma Moi Avenue, Ten County ma Mombasa omakore kod riwruoge mamoko makonyo e ber alwora mondo mi okonye jiwo nyadhi mar alwora mar puodho ma Uhuru Gardens. Puodho ma Uhuru Gardens no osebedo kod yiende ma Gioniang kendo Molik Tiga osebedo kodakie kendo nyuolore. E dwe mar abich jorit alwora nochiwo ng'ur e wi okang' mar Ten County ma Mombasa ng'ado yiende go oko ka giwacho ni oketo ngima lee ma kamago kamarach ahinya e dwe mar 4 kod 5 e kinde ma lee go nyuole. Kara kamano kaunti no ma Mombasa oketo chung' motegno ni chenro margi mar ng'ado oko yiende ma ndalogi oseniang' kendo ma thoro lwar en gima ni kare ka giwacho ni okang' mar rito ngima oganda nyaka mimbe okang' mambele. Of degradation at the park over the years, and now we want to focus on rehabilitating this park to bring in more nature, make it cleaner, and to bring in more people into the park so that it can continue to offer the kind of ecological and economic opportunities that it's supposed to offer for the people of Mombasa. The city is getting hotter and hotter. People are suffering from heat-related problems in the hot season, and the best way to cool the city is to maintain tree cover. So maintain places like Uhuru Garden, but also increase tree cover. We can do street planting. There's a lot of good roundabouts in this city which have currently got plastic on them, AstroTurf, where we can plant trees. These birds are very crucial. They are termed as keystone species because of the role they play in the ecosystem. In a single night, they are known to fly over, during foraging bouts, over 100 kilometers. And they feed on the wing. And because they are mammals, they carry heavier seeds. And they drop seeds as they're foraging around. Now, by dropping those seeds,
including many economically important trees like mangoes, guavas, figs. By dropping those seeds, they are helping in revegetating areas that have been cleared of vegetation, maintaining natural habitats. Obila e kaunti ma Kakamega ochaka pedha mar manyo jal moro mitudo gi timbe njore kendo wachore ni nonego jarit kanisa mar SDA e gwenge ma Maraba kane pok odhi e gwenge ma Lurambi kama bende no monjo kendo hinyo marach ukdar marito duka mar bao otieno ma piny norugodo kawuono. Jadolo mar kanisa no nolero ni ringre Pius Ongwete ma jegni 55 noyudi e kanisa no kosenegi kendo onge gima nokwal. Jodak ma Lurambi kod Maraba koro nyiso luoro magi kalure kod nek mag yorit matie seche mag otieno mosebedo ka medore alwora no. OCPD ma Kakamega Vincent Cherotich olero ni gisechako nonro e wi wechego ka ringre jarit no okane osiptal ma Kakamega ka nyawadgi machielo mane yudo hinyruok bende yudo thieth e od thieth maduong' ma Kakamega. Na vile yalipigwa tukajaribu kutafuta security kuja mchukua ikakuwa ngumu. Sisi wenyewe tukapeleka. Ukiangalia ama watchman kila siku hizi ya kwanza huyu anakufa, unasikia mwingine anakufa. Hata sasa hivi huwezi tembea, ikifika saa moja umeogopa. Serikali including governor wa Kakamega. Hizi taa ziko kwa barabara zina umuhimu sana. Umejua mwizi hapendi kwa mwangaza. Anapenda mahali kuna giza. So wachukue hizi taa zenye Oparanya aliacha hizi watengeneze. Tukiangalia ule wa SDA amewawa, amepikwa kichwa na sharp object. The same ule pia wa Lurambe amepikwa vile vile ambavyo inafanana kuonyesha kwamba the modus operandi ya huyu ama hao wa jamaa inafanana. Visa vya uchambasi na maaskari wa usiku kuuliwa katika hii mji wa Kakamega vimesidi. Na wito wetu kama kanisa naomba ya kwamba vyombo vyetu vya usalama viimarisha doria. E chiro mar ng'e gwenge wa kawuono warango Mbita e kaunti ma Homa Bay. Sigande chalo nade wawinjane kuom Millicent Adhiambo. Nyakwara Moge Juang machiegni kendo e telo machielo e chendoni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Migori, ofuyo mobiro piyo e kaunti ma Homa Bay, e boma Karda kata gweng mong'ere ni Mbita machiegni. Ka isekalo kata iselimo kama iluongo ni Mbita, iparo ni ang'o madine mi chak gweng'ni ni Mbita. Kwe wawinjane ni jodak kod johala malworani, to pachgi chalo nade koting'o kod nono mar nying gweng, boma kata chiro ma Mbita. Gimomiyo ka iluongo ni Mbita, kane wabedo piny chien kocha gi jodongo, wambe ni wapenjo machalo kamano. Nwayudo ka en mainland to ringo dhi mogik e Sori momakore gi Chula. Koro mane miye nying miluongo ni Mbita. An onyuola Mbita ka, to wayudo kochake ni Mbita sai. Ne en kama kane onjo kaka jonyuolo ne wacho ni en kama kidonje to dok dala tek. Emomiyo nochake ni Mbita. Ka nochak ni Mbita nikech kata kisomo muma Mbita en kama nitie kendo en lo modonjo e nam. Lo modonjo e nam kasto ji odhi modaki. Ka gimiyo chak ni Mbita nikech jokano ero rech, nege luwo rech. To rech ya nege luwo tinyudo ka ne welo ne biro mang'any ma kuonde mopogore ka biro Mbita gibiro luwo rech. Bang' winjo kaka jogweng' lieko koting'o kod nono mar nying gweng, boma kata chiro ma Mbita. Adieri moting'o kod kuku mar wach to ni kanye. Jodongo mane nitie kane gweng, boma kata chiro ma Mbita ne chakore to wacho ang'o. Mbita ne en mbiga matin mane joma chon ne kala ka dhi Chula, jochula be kalo ka biro loka wakon. Koro mos gi koth nochwe matin koro tamo ji kalo. Koro dhe kamano koro tamo ji kalo kabisa. Koro jopiny oparo ni ere kaka dang' dhi Chula nolos yie. To yiedhi ni gin yiedhi ariyo, yie Abong'o Nyalusa gi yie Jachula miluongo Ogot Wuono Misa. Emene konyo ji kanyo. Ai masira mono timore. Sinema mone ne Chula ma ji notho e nam. Koro sirikal noparo ni mondo gikel gimoluongo ni dingi. Okweng'o gaming'a ai dingino sirikal ogolo.
kicha kelo ding maduong miywayo to chon chin kacha mbita nen piny Kasgunga to Kasgunga nen kwe maduong kae to ko chakro ko bedena to mbita de bedang ayude gimo bed ka gima nyalo konyo ji koro mbita ni obeda kama ana to wuy mono ana robiku no uma makori no yango rigo tie yath mono benwa koro uma ne ndusu ne jiringo ka ato ko jodungo woni ndala wakani kadieda emno chako gerot moro mbita kanyo mate mane ji betie koro joma ginene ramba buoro kanyo kaka piny yiso gidhi chula koro udi gichako mana mede mos koro miyo mbita oyawore ma koro nyaka chil kawuono ko udi gera mane kaka mbita chalo. Bang' winjo nonro ewi gima dine mi chak kar kae ni mbita, we wawinjane koro ni mbita landore kod weche kata timbe mage. Umbwa landore nikech ma ne dalawa ne en Kasgungawa omiyo nyaka ne humbe landre nikech wan wig mbita makom wan wig mbita. Wan kaka jo mbita ong'ewa kaka jo lupo, kit lupo te en mana mbita kaeri. Idwaro lupo mar mbuta, idwaro mena, idwaro ngege, kit lupo duto. Mbita nong'ere ka luwore gi nen dho nam ma rech gi omena ne ntiere maber chon. Ne yudore momiyo ne ji mabiro kawacho ni an adhi mbita. To rech ne manomiyo landore kata omena ne manomiyo landore mang'eny sana. Ne nitiere kaka ne ji ok nyal kalo kadhi loka kocha. Omiyo nobedo town matich ne tek ahinya kanochakore. To nikech wuodwa man wageno mane Nyasaye noseyo matombuya noketo weche malong'o mambita tinde town ndaro oriw koni gi kocha kendo koro ji nyalo kalo gi geche gi gik maringo kata joma wuotho to bende mbita ong'e kaka kuond ma tourist ohero bire kech kata kane wadongo wazunge nohero kaka kabisa kane gikalo gi nyaka Mfangano gineno alwora mar nam kayamo futogi maber. Wan kaka jombita ong'ewa gi kitwa gi tembewa nikech wan joma olony nikech wan joma nohero watiyo tich matek gi pesa, wahero pesa dholuolo. Bang' winjo gigo ma mbita landorego, wawinjo anena ni to gin dongruoge mage ma mbita osenyuolo e ngima jodak makae. Mbita ka ne kochakore nokelo hospital obedo kanyo koro mbita nyinge chako dhi kae to wachako ling ka obedo sikalo cha okilonwa ishipe mano ni kanyo koro sikunde medre usare kanyo ne okete kot ne kanyo kot mene kongo chako kot tura kama kongo tik e kama ni ji yale ka ya kamoro ki yalo ka koki yalo ka tidhi yalo ndiwa chon ne wan mana jonam makwa nam to wating'o mana pesa lwetwa. Koro mano nomiyo ran obedo mang'eny sana ma kane iwacho ni mbita sai ne pesa janam wuotho mana gi pesa lwete. To achiel kuom dongruok mwanyalo neno tinde wan kod bengi mana achiel kuom dongruok ma ka jalupo wa nam to nyalo yudo kama odhi kane pesa ne. Mar ariyo waneno ka bende chako kelnwa kuonde ma fisheries ma kuonde mwanyalo tere wechewa mag rech ka wan kode rech mwago nam, rech ok tow, wayudo kuonde mwanyalo kane rewago kapod wamanyo market. To ne gimoke koriyo nikech chuodho ndara ne rach. To sane wan gi ndara maber kowuok mbita nyaka Homa Bay nyaka pinje ma mbele go. Sani koswe nitie nyalo miyo kata geche mamoko koro nikech lam be ne onge to sani lam nitiere nyaka Rusinga iye kocha. Chon ne waonge gi gik maringe nam kaka ferry, water bus, ne waonge Causeway, otende madongo ne waonge go. Tinde wan noka gi skunde, hospital wan go, wan gi gik mang'eny nyaka joma chalo rieche gi bisa nomedore. Okelo nyaka supermarket madongo. Kata obedo ni jodak mambita kwano dongruoge achiel ariyo adek. Rem mage makar dagni mambita pod ni godo ma jodak gombo ni kokele alorani. To mbita biro dongore machal kod kuonde mamoko. Rem wan go ka nikech sikunde ka mbita chiro wan go kani.
waneno kodi. Gima thiro dongruokwa mambita en kang'iyo taneno ka sitima lal saidi. Koro yudo kata ka itiyo gi kula matiyo gi fridge matiyo gi stima mondo kane kata mana rei moro kata otende gik machalo kamago. Yudo ka sitima inyo biashara mambita. Kechen sitima makolalo kinyi to lalo kinyi kudhiambo. Bagombo kata ni mondo okelnwa kata project moro mar loans moko manyalo miyo johala tingre malo mondo dongruok obede e chiro kama wantiere, nikech dongruok onge gi joma miyo wa loans, onge gi pesa malong'o mwanyalo loko godo. Mbita wagdwaro kendo waseketo weche maber ni mondo Mbita obed gi university. Nikech rech sani dok chien. E weche mag lupo jo Coast Guard yenyowa sana. Ka gibiro nego beni gi aka to gidhi girito jo mpaka. Ok onego beni gibiro ka wan ma gichako chando nikech mano mayudo mathesgi ema pod gikawo. Koro mano bo waneno kum gi pek. Mana kamano Nyakwara Mogi gi kanye mwachopo godo gi komatelo makawuono e chendo ni mar Ng'egwengewa. Kaka wuono ageno ni koro ing'eyo gimomiyo Mbita iluongo ni Mbita. Omiyo kik idhi mabor, medikete mane wang' jowi marwa mar Ramogi kuma juma manyien bende aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masane. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Jodak e chula mapate kaunti ma Lamu chuno mondo tim safar mar seche 6 gi yie mar manyo chenro mag opande kaachiel gi kony ne nyithindo, chenro mag doho kod chenro mamoko mag sirikal ma ginyalo mana yudo e chula mar Lamu mayudore Lamu West. Ma en kaluwore kod chenro ma kamago ma ok yudre e od buranoero ma Lamu East. Joyce Olo nigi ler mathoth. Jodak e chula mapate kale midhiero mathoth mag wuoth ahinya e kinde manamo kethore kaluwore kod apaka madongo ma mede seche modhuro magitiyogo e safachgi kendo nengo mamalo makoro igoyonegi. Magitimore kaluwore ni chenro mag sirkal modhuro ok yudre chulano. Ka jodak dwaro pande to chunogi mondo sochi koko gwen kendo giidh injin materogi nyaka e chula machielo mar Amu mondo ginyal yudo chenrogo. Kuja kuangalia eneo la Lamu East ni eneo ambao limekumbwa na changamoto si haba sababu ya usafiri. Ukija kuangalia usafiri wa upande huu ni kwamba ni ghali mno sababu ya kwamba watu wanabidi watumie boti, na ukija kuangalia kutoka hapa kwenda Lamu boti ni moja peke yake ambayo inatoka saa 9 usiku inafika Lamu saa 2:30 mpaka saa 3. Na baada ukikosa boti kama hiyo basi ni kwamba mpaka ungoje siku ya pili ndio uweze kuondoka na boti nyingine. Riwruok achiel mar oganda mar Faza Youth Action koro yawa pis ne jodak mar Pate kuma ginyalo chwale dwaro gi e chenro mag sirkal kaachiel kod ng'urgi. Gidwaro magin go ne sirkal eka bang'e jokanyo mag riwruogno nochwal nyaka ya pi sirkal e chula ma Amu. Haya ndio mambo ambayo mimi nilikuwa nikiyapenda na hivi sasa nimefurahishwa sana na ndugu zetu hawa. Hivi sasa nataka niwaahidi ndugu zangu hawa, baada ya wiki moja ama wiki mbili kuna jobs opportunities nitawaletea hapo ofisini, mchukue vijana waende Arabuni. Mpaka sasa sisi kwa ile level ya education yetu ni ngumu sana watu wa kwetu kufahamu haki zao. Kwa hivyo kufunguliwa kwa ofisi kama hii hapa tutakuwa tumepata watu ambao wana uzoefu wa masuala ya kutetea haki za kibinadamu na kuomba yale maendeleo ambayo yanastahili. Jodak e chula mapate mosebedo kama nyoratiro obed ni obila, jotwech, jowuoth duto kanyakla idho yie achiel mondo gichope doho malamu. Kata kamano kokale gedo ni buche moko ibiro bedi ka iwinjo kokale mbui. Kadis Court ama Lamu Law Court imefaidika sana na Faza Youth, na sasa ofisi ambayo itafunguliwa hapa itatusailishia kazi zetu. Na hii ni ishara kwamba watoto wetu wanaweza kupanga jambo na wakalifanikisha, na muda umefika. Ma en apis mageto riwo oganda duto ma Lamu East kendo duoko chien gwandruok mosebede kindgi kuom higni mathoth. Kitu nataka kuambia sisi kama Wabajuni, silaha yetu ni umoja. Hakuna silaha iliyobakia isipokuwa ni umoja. Joyce Olo, Ramogi TV. Nyakwara Mogi waneno ote mau kendo midusa mawa ma Kisumu temo monyalo nikech aneno ka Oyugis, Sikri, kuonde moko machalo kaka
Kuonde mopogore opogore unyiso ni signal onge, midusa marwa temo monyalo. Kaito Reverend Dennis Otieno Pio kod Mama Karen Otieno mar ACK St James Ayengo Parish wacho ni un kabondo ka umor gi news kendo umoso jopuonj kanisa duto kod jokristo duto. Jaroso janeno kioro na Otieno to Oteni no pok wachope sigana no, wabro some ka wasechope sigana no, waka uyweyo kik idhi mabor. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take and tropical bliss all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kawuono wadwa wuoye kit kidieny miluongo ni mini cucumber ma en ma. Cucumber en gima dwaro room temperature kata temperature ma be ok liet ahinya mar desert cha. To mano en gima wanyalo achieve ka wa regulate greenhouse. Cucumber en gima nyuol. Kineno yien achiel kende en olemo madhi ma 20-30. E juma ka juma ki harvest to inyalo harvest between kilo 200 to kilo 300 e juma ka juma. Siaya untie tarik 3 dwe mar 7 higani, kaunti ma Siaya obagonu nyasi maratipo e alap mar tuke mar Jaramogi Oginga Odinga Stadium, kamibro yude thuolo mar nyiso talanta mari kod riekni ma in-go minyalo sungo ne jopiny. Tudri kodwa e namba mar sime 07221385976. Oteni okelni kod county government ma Siaya bade mar fwambo gi keyo weche mong'ere kaka Directorate of Public Communication. Viusasa brings you Ahadi. Hands and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Weche matuke ne klab mar Gor Mahia oriembe tich kocha margi maduong' Zedekiah Ziko Otieno gi jokonyne duto kaluwore gi season ma ok osedhi maber gi klabno. Jumapil mokalo Gor Mahia noloo gi Nairobi United mane goche NSL agonde 2-1 e final mar FKF. Gor otieko season ma koyudo kata okombe achiel manyiso ni ok gibi chung' ne Kenya e tugo mora mora mar Afrika wang'ni. Sanda washimbaji washonaji wa Sanda watamshimba na kushona tu, amekujia moja tu. Mchezaji wa zamani wa FC Leopards hatari kule, Austin anaukosa mpira, pigwa. Riwruok matayo tuke mag adhula mag sikunde mag pinje Afrika ma ugwe gi madiere Fiasa omi mar Fiasa madwe manyien. Kaunti ma Kakamega bende ema dhi bedo weg pacho e tuge mag national ma pachoka madhi chakore tarik 26 dweni kanyaka tarik 2 madwe manyien. Fiasa wacho ni kochopo tarik 30 madweni kapok otiek gundho alap ma Bukungu to tukego inyalo dar kitere alap machielo. Kata kamano telo mar Kakamega olero ni gidhi timo maginyalo machopo dwaro makamano ni mar maithuolo mokwongo matukego oter e kaunti no. Pride in sports.
And this is something that we are not willing to let go. That is why we are so much committed, just to ensure that we are able to deliver. We expect to play the final on 2nd here at Bukungu to test the field for FEASA games. Around Kakamega, everything else is ready. Jatugo Sero Gurasi noloyo gonde ariyo ne Borussia Dortmund mano konyogi lao Monte